or with any other prosecution witnesses. Jotelo masiro sirikal mar Broadbase orwako lendo manyo Jatend piny William Ruto ogolo ne piny Kenya dhi bedo kod twak moyiedhi tarik 12 dwe mar 8 ka gikoni twak makamano biro miyo piny Kenya goyo okang' maduong' e yore mag uchumi kod dongruok nyaka tok higa 2030. Kane giloso kinde nyasi mar choko omenda mar gero skul nyiri ma Ambassador Pamela Mboya ka chud bura ma Suba North, jotelogo mane otele gi gavana ma Homa Bay Gladys Wanga ne odok ne Jatend piny William Ruto ewi twak mane ogolo ne piny Kenya dhi bago twak moyiedhi tarik 12 dwe mar 8 mar higani mar poro wach kaka Kenya nyalo go turubin e lek mare mar uchumi gi dongruok tok higa mar 2030. Gavana Wanga ne okoni mano lek mogai machon mar ODM Raila Odinga ne nigo kendo kaka ODM gisiro motegno twak moyiedhi kane oseyo kweth makwedo sirikal ma osewuok ka kwedo twak makamano. New plan for a new vision for this country that has been launched yesterday and that we are going to start officially in a conversation on the 12th is a dream that Baba had, and that is why Baba referred Professor Hino to President Ruto and Professor Nyang' Nyong'o so that we could have a vision that will outlast us and that we will live for our children, and it will not matter our political positions today. So as an ODM party, we are waiting for that opportunity to contribute to this vision. And the naysayers, isi siasa, ini mambo ya the future of this country. Gavana Wanga mabende jakom duond bura mar ODM e Kenya mangima ne okune duond bura no dhi chung motegno gi Jatend piny William Ruto e yiero mabiro kama ne oseye gavana ma Siaya James Orengo mane okoni osebedo kalondo piny kalando ni duond bura mar ODM oserumo kane onyise mondo ogwe tao ka owuok ofise poni ok onyal dhi nyime gi tiyo kaka gavana mar duond bura mar ODM. Ema kwero Orengo nikech ane national chairman ma party. Orengo okinyal di lando ni ODM party otho Bungoma. Wadagi. ODM party okinyal di lando tho ne Bungoma. Kineno ni ODM party otho bilan Siaya. To chieng' milando Siaya, wuogi nikech party no emo yierigo kaka governor. Dogi jopiny kaka gwombo wuonya lego no dok mondo idhi chung mondo dhi oyierigo kaka governor manyien. Jothurwa gi tok bi yie gi confusion. Jagore migawo mar arita Dr. Raymond Omolo bende ne odok ne twak makamano mane okone geto kelo kanyakla oganda jo Kenya mar lalruok ewi kaka piny Kenya nyalo chiedho uchumi gi dongruok mare kod lalruok e midhiero moko ma piny Kenya osebedo kakale weche mabende osir lwedo gi seneta ma Homa Bay Moses Kajwang'. And that is why yesterday when His Excellency was addressing the nation on the journey that we must take as a country to move us forward, opening an opportunity for everyone, not just the political class, to be part of that conversation. Our young people, our students, the elderly, the politicians, the professionals, so that we can have a candid conversation on how to push the country forward. And he has asked and indicated that on the 12th of August, we begin that conversation. William Ruto's plan is about these young girls. It is not about we the old people. William Ruto is looking at the future of this nation and making sure that we can have politics and development that is centered on our young people. And that is why I fully support the plan that the president unveiled yesterday. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Moko kuom jotelo duond bura mar ODM medo siro chung mar kuku mar duond bura no madonje